Riwruok mar jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tach somo mamoko e kaunti ma Migori osiro sirkal mar Manywanda mar Broadbase e kinde ma bende gikone jokanyo mag ODM mondo owere kod ywaruok kendo oteg duond burano mondo chop lek mar mosenindo Raila Odinga. Jojuma nigi ler mathoth. Twak ewi sirkal mar Manywanda kod bura mar ODM ne omi pek e romo mar ruok mar jopuonjrego mag mbalariany kod kuonde tach somo moko e kaunti ma Migori. Romo ne obagi e gwenge mag Rongo. Jopuonjre wane sirkal mar Manywanda osekelo ber ne jo-Kenya ma oting'o duoko piny ndicho kaachiel kod nek ma oyaye mande ne okwako piny Kenya kaachiel kod choro dongruok e gwenge mag Nyanza kaachiel kod Kenya mangima. As comrades, we are very much happy with the broad-based government. We are all seeing the benefits of broad-based government. People are trying to sabotage us. They want us not to be in government. They are to stay. We are in broad-based government. We are going to vote Ruto 2-term. Initially, before the broad-based government was not there, we had the brutal killing of our youths, like the killing of the Rex Masai. We as a people, we as the Kenyan youths, Luo Nyanza Caucus youths, we want to affirm our commitment to the broad-based government until 2027 and beyond. Ili mambo ya tutamweze kuingiana, lazima tuingie pale, tushike kura, ndio tuweze kuhakikisha kwamba bwana William Samoei Ruto anarudi Ikulu kwa tamu ya ngapi? Jopuonjre gikawo tele ko jatend jopuonj mbalariany mar Rongo Herman Onduru wach ni ok gibiyie mondo josiasa mantie kod mana ajenda makonyo giwegi koro keth sirkal mar Manywanda ma otelne kod jatend piny Kenya William Ruto. We have no middle ground when it comes to choosing between working with President Ruto and that is calling itself United Opposition, or the wing fronting Matiang'i. Opposing Ruto cannot be trusted. We need the space in the government. So, I wish that we come out, that we be bold ladies, that we have good strategies. Jopuonjre wach ni kata chenro manyien mar siro somo e mbalariany mabende ong'ere kaka New Funding Model mabende okel kod jatend piny Kenya William Ruto koro en mano ber mokalo kendo achiel kuom dongruok mabende koro gipuoyo kaka jopuonjre. As an individual getting an help, that one means our President William Samoei Ruto is really aiding us and is really caring for the welfare of our students across the country. Komachi jopuonjre mag mbalariany kaachiel kod kuonde tach somo moko e kaunti ma Migori bende koro konyo kanyogo mag ODM ka otele kod ogai mar ODM Oburu Oginga mondo kone duond burano mar ODM koro chung' motegno. Raila planted the seed. It is the responsibility of youths of Rongo University, youths of Kenya, and youths of Migori County to nurture it. Your ODM, Kotel like Dr. Oburu Oginga, ODM MPs, and all the ODM members. Give the pain, but I'm give more way forward. And we call for our people not to sit on the fence. Jacob Raila Amolo Odinga never sat on the fence when difficult choices were being made. Giwani lek mar mosnindo Raila Odinga ni nitierego mane ODM koro chung' motegno en lek manyaka dhi mana nyime. Wadwa gone party leader mar Wairo Kamano Dr. Oburu Oginga mar kawo thuolo kendo luongo rowere ma ODM party mane osebedo ka gwere gi wach. Our fellow brothers from UDA have what we call Comrade Youth Forum. We also want ODM Comrade Youth Forum. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny William Ruto hotelo ne jokanyo mag duond bura mar UDA